Mag Nyalenya Super Cup odhi nyime odiochieng' mar adek e gwenge mag Nyalenya County ma Siaya. Tukego moyo timbe mathoth osebedo kod duoko mopogore opogore ka timbe manyo oloyo osimbo e final biro tugo tarik 25. E tuke mosetugi Galaxy FC noloyo Red Stars 1-0, Nyalenya Sittings noloyo Green Funners 2-0, Green Desert nowuok modhi mar 1-1 gi Nyalenya Boda Boda. All Stars owuok amodhi mar 0-0 gi Red Dragons. Red Monkey ne owuok amodhi mar 0-0 gi Grade Star, Green Desert amodhi kod Galaxy 1-1, Galaxy lo Nyalenya Border 2-1, Red Dragons nochwero gonde 5-1 ne Green Farmers kapok Nyalenya Stings ne otieko gi loyo Ligingo All Stars gonde 3-0. Nyaka sani Isaac Oduor otelo gi gonde 5, iluwe gi Godfrey Onyango mantie kod 4, tukego mosir kod midusa Stephen Ochieng geto diero talanta kaachiel kod jiwo rawere e gwengego ka gikedo kod timbe mamono kata timbe mamono e kind oganda. E kindego bende Nyakorom Gajwang' e paw tuke ma Koweru nitiere